jopiny mor. Yeah. Ang'o milaro gi Governor James Orengo mokiwe utitije to katiba omi thuolo matimo tije kaka mjumbe en bende katiba omi tije ma onego beno timo ne jo Siaya mangima. Ing'eni ok nitie gima laro Governor, onge gima laro kod nikech en gi sirikande moran gi ministers ne to an va konyi nikech an kaka chairman budget for example nyocha medo governor's pesa ma governor ma Siaya is included. For the first time I increased pesa ma the counties by 35 billion. Budget ma not 2024-25 counties normally 385 billion. Yes. Nyocha megi 415 billion. Kech mano gima na timo nikech achiel kuom gik manche wandikre gi President Ruto 10-point agenda. Yes. One of them was saving devolution. And nobet pinyo jakom ng'isa ngi wabiro kod strategy ng'isa ni 450 billion wandiki agreement jamanya you then two phases. Wate to 415 then in the next this budget about jakamelo 30 billion. So we'll almost be there. So certain devolution means many counties pesa. So in the process mar medo pesa no or Siaya County when they are equitable share pesa madeni from national government. Yes. Equitable share and revenue mobile collected nationally. Yes. Ipogun counties Formula man Siaya jamoja. Formula no macho formula man Siaya pogre. Marwa wa ginene the katiba the constitution says constitution says in what may get at least 15% of revenue collected nationally. Yeah, but which were making about 23%. So what made in the process Siaya County pesa managinango extend 700 million on top of managinango the year. Yeah, so that is I think the first task mara to call a mano one gi county additional revenue county additional allocations. Yes. No money is a separate bill. Bill no utingo pesa madonors. Pesa madonors okelo kwa mix gimai. Ti pesa madonors okelo grants go ni ti pesa moko ma national government mio counties be kama Kigero Kipes. Mag Siaya for example kanyosha giri komende Siaya Kipes mag pes Kipes ma Siaya igolo. Aisho na duoko pes Kipes ma Siaya about 150 million. Yeah, I see. Mano atimon case. And there are many pesa mangany maybe Siaya mag donors. Okay. Mag health, mag nitie mag gero markets, the first thing makunga timen to Siaya presenti. I don't care who's the governor. So I support counties. Kendo na kishan pesa counties makaluote no donjo. Ne wangi problem I pesa manedio mabei rectify. Wabet pingi governor wanga rectify. So I support county. To ingen anbe anja siasa. To orengo nisa dua mislead your community. Nja wana dua kuye pin. He was misleading us. Ingeni siasa maro ni governor ma Siaya in your own government everything minyati mo en pingo serikali mamalo. Mabe wan mwalo so serikali gik mani ye kanya. Cause you can see kaka jomobe serikali mamalo wapango gik moko. Okay. Magara Siaya kanyo nti gik mangany mwase pango mabiro Siaya kanyo. To en kuchiyo ni to mane serikali mamalo mana to mara ni to ngara MC mara pinge ok team development I ward mare. Okay. Yinjo. Kuna nangise ni bwana. Ibe beringa maberi ibe ipingo malo tibe ko pingi benyi. To serikali no bintiki maricho matimre for example. Kaka jomido wanondik mchido wandik health workers. Yes. Ino ngani kiamia deg wiye ni omi baru anto jogo baru pego fetro pesa be gigolo. Kin ngamo riere ango mingi kaila go yie timre idalani. So mane manchacha lenje to kod direction ma community ne golo. Okay. Community kumanchara ilo ya mar serikali ni wan mani serikali wangika kwa wa ugol gik mokwatere wageru thua. To ngado to biro ni neno dwaro mundu wa dwarire gupozi ke warire ga chagwa. Okuma gik mabwana no dwaro. So nyakwa we disagree code in principle, but there's nothing personal. Okay. And I also told him ni gisebo the siasa, which is a fact. Gisebo the siasa for a very long time. Nyakane gibedi Jaramogi. Gin magin mbele wa migi nafasi mabedo mbele kanyo. Gitayo Raila, gitayo Jaramogi. To gitayo jogi to jogi okon mangoloch.
Kani sekin koro ube koro lengre uru mondo wabe yo joma tindo mobiro sani manyingi wabe mumi wakra na fakata higni 10 mondo wabe watende ta community mondo wa compare ni ndalo mane un kanya kwan ere joma bi otero community maber. So that's the possibility, is ideological difference. Ideological difference. Okay. Odwa te right position wanoda mondo wabed gi Ruto mondo wayud gik moko mondo wachak wariw record mondo wadhi kode kaka wadwaro kichene wasefwenyo herowa ohero community. Erokamano. Yeah. Ikoni no se ne giwuotho gi Jaramogi gin koro giwe yo ne joma tindo. Yeah, to put gi ma en message mabede ichomo godo party leader mari keche party leader mari is almost same age gi governor. Ingeni party leader mara ideologically sani wana aligned kode. Okay, yes. We are aligned. Gik mawachogi embo dwaro. Kicho bose bedo respect. So bose imbo wacho no ne bwana. Asetiyo gi wasetiyo bose wacho. No sebed around. So this broad based arrangement is the best moseneno. Ya pani sinjo kado to buru wacho kamana. Yes. So we are aligned with them. Kicho sebedo wacho no wasetemo binjire gi jomoko pokwa succeed. So kanye mwakethrege bwana ni gijini. Okay. Yeah. Okay. Erokamano maduong' ahinya.